Hakorodong mana seche manok kende to odiochieng' makiny mar rowere mag Gen Z chano bago ng'anyo mar paro jowetegi mano wito ngimagi kokalo kuom obile ng'anyo ma higa mokalo. Rowere kaunti ma Siaya onyiso chung' margi ni ngang' ok giniwuog oko mar dhi e ndara odiochieng' makiny. E tok margi jofwamb weche, rowere go ywak ni osebed kitiyo kodgi kaka olalo mar kalo kendo yudo olemo mamit loka machielo ka gin to gidong' gi midhiero mokalo. Bende ne gijiwo rowere wetegi mondo kik donjre e chenro mar ketho chenro mag ohala kod dongruoge mopogore ma sirikal osebedo ka chwalo e kor gwenge kaka gedo mar apaya e kind mamoko. Onge. Onge mama moti kata jaduong' kata na baba moti mibrenjo no nek. Ng'ami brenjo en kijana. Omiyo wan kaka jande kumineno wakudre kaka no kumineno wachokre ka. Wan kaka Victor koyo kijana mora mora. Nikini kata ka ng'anyo chakre kene ok nyalo donjo ng'anyo no. Chak wuoth mos kendi wuoth kidhi odi. Awuon nalalo siepna mageno kane onege gi polise. Tok ng'anyo no gik mang'eny nosetimore e Kenya. Lakini kuom gigo manotimore, we are enjoying peace. Waneno kwe maduong' masani ok anyal nyiso youth mora mora mane Siaya County ni mondo wadogure ndara mondo kendo negwa. One peaceful okwadwa ng'anyo because nyithindogo ema ioro mbele dhi e ndara giketho gik moko tichwe inegogi. For example, kwa kao kes manyocha timre chande neno ka rawera cha owito ngimane to jomodong' gidhi mbele gi ngimagi to babane winjo malit kabisa. Ng'anyo mokalo ne waneno mudho. Nyithindo nobiro manoketho gikwa manohadho rech maneno timre nadi. Ne waringi chiro makata an tienda notur nyaka sani. An gi ng'ol kaenigo e wach ma ng'anyo. To ng'anyo mokalo ne notimre kod ji mandara ne nowang' gik moko noketh nogo ji Siaya ka. Ma nyathi moro achiel ma japlamba noneg. Joji oseriwre maber ma dhano tiyo kamoro achiel. Gi ng'ata tiyo gi nyawadi kamoro achiel. Iseche gi ka ng'udhi e ng'anyo. Nitiere jowasigu moko mosenyiew madwa donji kindu kata dwa dhi kwalo gik ji chiro to unie nibro nego nikech gin to gin polisi otemena ong'egi.